Nakora mo jonga yore kinu machiegni wantiere kae nonro mag gazet okinyi ma kawuono sa osekalo dakika 41 tok sa 12 wakoni gigo mantie gazet mar The Standard, gazet mar Daily Nation. Mokwongo okinyi ma kawuono weche gi chalo nade? Wantiere kae gazet ma kawuono mondo mi warang ni en mane mantiere kar kae. Gazet mar The Standard mano ka wan kodi kae achiel kachiel. Gazet mar The Standard antiere kae kod Sharon Ong'ao. Sharon Ong'ao yore Oyore inya kendo Cleophas. Ichio kendo. Achio maber. Sani kuta sichakurio. Sichakurio. Kara kamano gazet ndi gik mathoth ahinya matimore. Kendo sani wacho kanyo ni okinyi ma kawuono ndi weche mantie gazet mar The Standard, gazet mar Daily Nation. Gazet mar The Standard chalo kama. Ndi weche kami wacho ni koro sani ntiere jatend piny Kenya wuok mager. Ite mar abich. Ka okitim tich oko. Ka ine weche mag mibadhi oko. Anu e guru gilange. County zidi lor kosango. Omenda onge. Kapono omenda mumigi bende okoromo. Ng'ur margi ni ka. Aya. Nitiere kumopogore kacha kamiwinjo mago matimore e pinje maoko. Winjo koro kanyo bende nitie matudo Yobs kacheko Ondieki. Achoni koro kanyo nitiere nyinge mopogore opogore mantiere kar kanyo. Kakoro yeno dhi chopo kacha ofwamb kicho mapinyno mano mara Amerika, FBI, nigindo gitime yo machalo nade. Kono seche mag ofwamb kich bende piny ka nitiere weche go mag Kameru. Kameru koro owe tich kata oteng' lwete mogo kata ka owuok dweche 16 mano ka kinde mag retire pok ochopo kata ka kinde mag wuok apisi pok ochopo. En ang'o matimore? Omiye pek kanyo bende gazet mar The Standard ite mar 10 wadanene kar kacha thon wach odiochieng' ma kawuono. Gino wechegi ma gi koren mondo misom itim course mora mora university kacha kod mago TVET omenda chalo nade gintiere ka kawuono ite mar 6 kod mano mar 7. Sharon ma gazet machako kawuono weche moda mi opeka kawuono no ka nitie ite mar 5 6 7 8 kacha kod mano bende mar 10 kaito dhi gazet mar Daily Nation bende okinyi ma kawuono wachaka ne gi ite mar 5. Ite mar 5 kae mantiere weche moko mopogore opogore makanyo bende wadaneno jatend piny Kenya William Ruto. Koro koyudi kata ka nitie chilo moro mora mamieni mar mibadhi iwuok idhi oko. Nitie nyaka mago mosewacho ni nyaka jatend jagoro mongirore migawono mar thieth bende osedhi dala. Magi bende kaluwore kod weche mag mibadhi ma bende luoro bad migawo mano mar KEMSA kama bende omenda maromo siling bilion 3.7 mag tenda osebedo ka kelo ng'ur makoni kod kocha. Neno ko timo lokruok mopogore opogore mano bad migawo mopogore opogore. Kineno kanyo kata mna changes e ministry mano mar health kata mna kiero weche mag thieth. Neno kanyo ka Peter Tum mano chung ne medical services bende gisana neno ko tere sports mano correctional services. PS mano jagoro mongirore mano Mere Mudhoni bende okao kare mano koda Harry Kimtai. Kata kamano magi gin lokruoge mopogore opogore kaluwore gi romo ma bende na gibedo godo chieng' tich ariyo mano mar jumani. E kinde ma bende koro lokruok ma kamano koro tim. Wacho ni jogoro mongirore kata ma permanent secretaries bade Roma Bierio bende gisani koro osetimne gi lokruok. Mano biro konyo weche mag mibadhi dier Cleophas. Wacho ni magi bende waseneno e kinde moko mokalo. Koro nyaka wacho nyaka clean face kati bede opara moro manyime kaka jatend piny Kenya uneni adieri intiere gi paro mano mar kedo mager ahinya kod chilo gi mag mibadhi mantiere e pacho ka. Nyaka sani nitie weche mathoth matimre wageno rito neno gi nyaka mano mar sukari wanotimore odiochieng' manyoro. Nitie jogo mantie obila ka KEBS nitie mantiere chenro mopogore opogore mag golo mwandu. Niwacho ni gin bad migepe madiroba 16 to seche ma walose ni ji 26 bende neno kanyo kosechoke kata osechungage. Nyakoro mogo juang' mago bende nitiere kar kae e ite mar 6 gazet en mar The Standard. Kae makoro nitie twak bende modhi lose odiochieng' ma kawuono Sharon. Ite mar 6 kod mano mar 7 nengo mar dhi e mbalariany mondo mi dhi tim kos mopogore opogore nyalo bedo ka koro ni nitiere malo moloyo to jogo ma timo gi mbalariany mag ji giwegi bende chalo nade. Wadarange ane ka iwach ni medicine kachiel koda ka law jogo ma da bedo dakteche gi okil kama loka courses mag dhi timo koro nigi nengo mamalo. Mai twak mondo kawuono ageno kata mabe ang'o yudo thuolo mar
kete mane wag jowi sabang wachako twak kod Dr. John Oluoch mano director mara KUPS kata jogo mochung'ne keto ji mopogore opogore mbalariany. Ineno sani omenda gi chalo nade. Watiere kae kod jogo matimo law, jogo mada bedo okil kama loka. Omenda man malo kida time Daystar University mano mar ji giwegi private 335 matin mogik en kanye Mount Kenya University dong adhi mana Mount Kenya bende pogruok ni private kanye 170 kaeto jogo matimo actual science jogi timo kwan mopogore opogore kachiel koda ka nonro mag wacho ni bede migepe moko bende ni ka jok makamagi mayuongo ni itime mbalariany mopogore opogore. Kabianga ema koro nigi omenda mamalo ahinya makoro ichaji mondo mi ichul kok itim course makama 290 matin mogik Mount Kenya University. Chaka gima ji mang'eny Mount Kenya ni Mount Kenya ni Mount Kenya nikech pogruok ni kanye kind karam na somo dibed ni en kaluwore gi class mibede kom mibede koso gi public macha private no ka public ero ni malo ahinya maloka kata private bende opogore gi maji paro ga pile ka pile ni private ponono omenda mare ni malo molo mag ji mar sirkal mano kaluwore gi pok mar omenda ma samoro bende miyo gas mbalariany mago mag piny owacho kata mana courses mopogore opogore ineno kanyo kata mana kidhi Bachelor of Arts mano ni medicine ineno kanyo ka JKUAT Maseno gi Moi mago bende skunde mag piny owacho ineno kanyo omenda mathoth 1612 dong adhe jatonte tek mana courses mag BA pogruok ni kanyo nikech ineno kanyo ken nus omenda ibe daktari yae kae nitie jogo magero lalo engineers jo civil engineer bene ntiere karaka multimedia mantiere en Kajiado koso Rongai en Rongai man Rongai Kajiado podo characha Cleophas ngina mar commerce ngina bachelor mar commerce koro bachelor in commerce magi jok matimo weche gi mag ohala ero koro gintiere karaka Africa Nazarene mano private ema koro chaje mamalo ahinya kuom mbalariany duto e piny Kenya maromo 227,500 kaeto nitie mbalariany moro ka to mbalariany ni pok awinje Management University of Africa inise winje an pok awinje Bob agani isewinjo mbalariany ni Management University of Africa kata ka mintiere karkacha ero koro en mono mitim commerce ichulo siling 70,800 Sharon omenda ibiro mopogore opogore mane matin mogik ingeni ma momako wanga nikech ere kaka Africa Nazarene ma mbalariany mar piny owacho ka omenda maromo siling 227 to ka maka o siling 78 ingeni ng'ato nyalo bedo gi to pogruok makamano bende wada penjo ni en ang'o matimore nikech kata kwana kama en private omenda ero nitiere piny ka bende wadhi neno oganda mathoth kadhi mbalariany mag ji giwegi nikech samolo sani Sharon mbalariany ma Nairobi University Moi kachiel koda Kenyatta University nonro mano tim kendo maneno ni oganda madonjre mariwre kod mbalariany makamagi osebedo ka dok piny mano are higa mar 2019 2021 giga mokalo higa ni odhi dok piny molo kanyo koso dhi malo to kwan gi gidok piny nang'o onya bedo nikech omenda koso mano bedo darango ni ang'o mbalariany madongo pacho kae duoko kwan jogo madonjo mbalariany gi dok piny kuonde mamoko nya bedo ni giidho kosoyo nitiere mano mar Bachelor of Science in Computer Science jogi mada bedo gi lony mag wechego mag tudruok kachiel koda ka timo gik mopogore opogore computer programming jogo mada loso computer jogo mada loso simbe jogo mada loso app kaka M-Pesa jogo mada loso app kaka mar Citizen Digital jogo mada rito website kaka marwa mar Ramogi TV Citizen Digital app kacha mbalariany mar multimedia tapenji Cleophas aparo ni bende ing'iyo kata mana rang'iny mag somo equipments ma bende nitiere kuom ranyisi kata mana jok madwaro timo courses mag fwambo kaka watimo kineno kanyo kata mana Masai Mara to ma public school mar piny owacho ineno gichajo 275,400 tineno MKU mano Mount Kenya University main school mar ji giwegi ineno 115,000 pogruok ni kanya dibed ni gionge gi equipments moromo kaka samoro timo tiegruok iteri kata mana mar mondo mi itime kata mana weche mag picha goyo picha gintiere gi equipments oso gionge ge momiyo ni kata mana omenda giketo matine to maketo omenda mang'eny ang'o ma gin godo pogruok jopuonje koso nang'o to ng'eni mag gin mana mbalariany nitiere moko machalo kaka colleges mopogore TVETs mopogore mabende wang'eni nitie moko pacho kama osegolo
jofwambo matuklu mabende ang'eni osekalo kanyo ka gintiere kacha kuom ranyisi macha mar sirkal mano ka warange kanyo mano mar mantiere South C mantiere South B mar Kenya Mas bende osegolo jomotiegore weche mag fwambo opogore opogore pono omenda mare nitiere diere ka nikech kama iwacho ni en lowest kama nitiere karkani tiende nang'o mana ka wantiere karkae nyabedo ni en gik moko mabende irango TVETs bende nyabedo ni nengo gi nitiere piny moloyo mano koso ma nyabedo mana e kategori mana mar mbalariany ma gik moko mantiere karkae to bende nitie kwan mopogore opogore ka mabende wadani waneane kopogore gi weche gi mana piny mogik kae ka warango ore key figures on university aya mineno kagi anyakoni ka okaluor ni picha mineno ka ni magi jopuonjre mamoi to nyadende no chalo nyadende moro mang'eyo ibi ng'eyo chalo moro masero boga oko moro kata kamano embo jafwambo kama nitiere karkae nitiere higa mokalo mano higa mokalo kachiel koda ka higa moro mar 2020 kod achiel eno medruok kanyo nitiere kwan maromo mana 1,100 mane kwan mag jogo bende mane nyalo bedo kata 900 e kwan gi duto mago mag jogo mano riwore gi mbalariany kasani bende nitiere kwan omenda monego bed ni chwalo mago mbalariany mopogore opogore kakoro sani neno kanyo bilion 43.8 pod odong' mana kanyo bende mana omenda mano chwal kar kanyo sani odhi chalo e yo machalo nade kani koro wacho ni ka nitiere State Department of University Education higa mar 2022 omenda romo nade bilion 102.7 mane kwan mantiere kar kanyo to kwan bende digri ma itimo kuonde mopogore opogore mago mbalariany mag sirkal kachiel kod mag piny owacho kachiel kod mag ji giwegi pogruok nitiere kendo inyalo negi e yo maduong' ahinya jogo matimo digri kachiel kod jogo matimo diploma bende no kanyo 48,000 certificate nitiere kachiel 41,000 ka artisan nitiere kachiel jogo mayudo maromo 10,762 gigi duto gibiro e kinde ma kwan mag mbalariany bende nyabedo ni biro kwan mopogore opogore public chartered kata jogo mantiere mbalariany mag sirkal kata mag piny owacho romo 35 sani e piny Kenya kaeto nitie moko bende wacho ni University Constituent Colleges mago moting'o ing'e Maseno bende nowuok mana e Moi wantiere gi Rongo University bende nowuok machielo nitiere mbalariany mopogore opogore makaromo 5 kaeto bende nitiere campuses mopogore opogore romo kata 67 mano bad Nairobi mantiere Kisumu mantiere Mombasa private chartered 25 kaeto nitie moko bende ma biro gi lony moko ma opogore opogore mano categories maluwe kacha 8 kachiel kod 3 kwan gi bende ok ng'eny Sharon bende odiochieng' manyoro bende nwaneno ka mbalariany mano mar Moi bende biro gi Open University ni winjo kanyo report mar Sifros Okenda gi sani koro kaluwore gi Open University bende en courses ma bende nyalo kram na timo ok ochuno ni nyaka idhi e sikul achiel kachiel kata mana aching' koro paro ni mago gine gik maber kata kamano ng'eni Cleophas ma itwak ma bende biro bedo kidonjo godo chakre sa achiel mano mar okinyi ng'eni twak ma bende ibiro bedo bende kichwalo en kaluwore gi dwaro mar piny owacho jatend piny Kenya noselando ni omenda mar HELB ok bi mana chiwa kamani ibiro chiw ne nyithindo modak kod chana titiyo gi categories 4 mano kaluwore gi levels mag chana koro gino ni twak ma kamani ibiro bedo king'injo ne japiny mar mondo mi owinji e yo makare nitie kama chielo bende janeno neno achiel kachiel kawuok e county ma Mombasa nyinge Rino Nyango owacho kanyo ni en bende kodhi ondikore e course mano mar International Relations mbalariany ma Nairobi kar ka winjo kanyo ni course kao mana siling madhi milion 1,000 885 mano courses more expensive manade en mana ni sani bende kan iwinjo kora ka jatend migao mar somo Ezekiel Machogu bende no yango ni sani kidhi yiero course ondik ni nyaka omenda kanyo koro luore gi kaka ofuku ni deepness mano tut mar ofuku koro apa neno kang maber otut machalo nade mana nyalo go jomoko oko samoro ka wiyo timo jere Cleophas tionge kod nyalo mar omenda kod nyalo to bende okidake mano apa ni ntiere chid nade matin haya waurito winjo ne kanyo ni magito dhi yo machalo nade mano ka wantiere kar kae weche ma kamago bende nyakoro moga juang bende ko omi pek e ite machielo mano mar 7 mano ka wanyanene mana kar kanyo mondo mi iwacho ni kar ka koro malo weche go mag somo mano ka ntiere weche mag somo malo kae kanye mantiere nyithi sikul maromo 173 dibedo kata ka donjo e mbalariany mopogore opogore mago mano yudo grade no mar C+. C+ kadhi malo
ka gintiere kar kae. Mano kama ayuyo kanyo ni koro sani oseyaw mbui mar KUCCPS mano jogo mochung' ne keto courses mopogore opogore Sharon e mbui kacha. Waneno kacha jatend sikul mar mbalariany no ma Nairobi kacha kod jatend migao to sani bende koro koyawgi idhi puonjwa odiochieng' ma kawuono bende gi Daktari John Oluoch kono ni cluster points kata yudo gi machalo nade igo kwan go nade to japuonjre mane manya timo course mane ikini magintiere sani reme kaka ni career development expert ang konwa nyithindo mage mantiere kar kacha monego bed ni iwacho ni ikonyogi mondo mi giyier course itim gima janyuol dwaro koso gimidwaro ni wuon. Aparo ni bende ne nyithindo mano yudo C+ and above gin bende gintiere gi thuolo ka kineno ka mano yudo C plain and below mano C plain and C minus kata C plain and below ineno kanyo ka gin bende gintiere gi thuolo e TVETs mopogore opogore. TVETs bende tinde puonjo makare Cleophas. TVETs aparo ni bende ema tinde bende jopuonjre mathoth bende jadhie kineno 1173 kana giyudo C+. Gin gibro dhi e mbalariany mopogore opogore gibro bedo ka giyiero ponono ni gidwaro dhi e mbalariany mag piny owacho kata mago mag ji giwegi. Jogo eka bende ne yudo C+ mamoko and above mok dwar dhi e mbalariany gin bende gintiere gi thuolo mano mar riwore koda TVETs mopogore opogore. Aparo ni mano kang makare. En okang' moro makare Sharon kendo bende na achiel kuom gigo ma oganda osebedo kacha ka penjore ni adieri kok yudo grade mar dhi mbalariany en giko mar ngima kosoyo ok en giko nyakoro monge jwang' warangane ite maraboro gazet mar The Standard kanyo mantiere weche mag bipartisan talks kachiel koda moko bende matimore alwora iwacho kanya ni koro sani nitiere oganda mathoth bende ma osedonjo twak maka wacho ni koro sani Edwin Sifuna kachiel koda Sigei bende mage jok ma koro mer kar kacha madhi neno ni onywand gi twak no mar loso IBC manyien. Wacho ni magi ne gin common factors mane nitie kanye mano rango kod Azimio kod Kenya Kwanza sani ma koro gintiere kacha ni gineno ka twak makamae kama chomo odhi chopo kama chalo nade. Murogara mano jaod bura bende ma Tharaka wacho kanyo ni extra parliamentary means people who are not in parliament kata jogo mogi kar kacha bende biro donje twak machalo kama jogo mantiere oko jogo mogi gin jod bura wayo kaka donjo kar kanyo mondo mi gidonje kare twak machalo kama. Mano ne dwaro mar Azimio mar mondo mi oriwe kata yawa mamoko ma bende onge od bura mago mantiere oko mar od bura dishi manyoro kata mnaka no tiende Amolo gi Murugara na Loso gocho ni gisendiko ne od bura mamalo kanyakla kod mano mar Senate gioro kwayo mar mondo mi oyiene gi okang' makamano ne gisechopo winjruok makare mano mar chako twak bende bana ka kisomo kanyo kiwacho ni Senator ma Nairobi Sifuna gisigei bende gisani koro biro tela hinya mar twak kotenre kod okenge mag timo lokruok makoni kod kocha mane duol mochung ne weche mag yiero mano IBC. Giwacho ni gibiro chako gi IBC mano okenge mag ng'iyo lokruok mopogore opogore ma bende nyalo tim e duol mochung ne weche mag yiero pacho ka bende kopogore gi mano bende nitiere weche mamoko ma bende Azimio bedo ka dhiro ahinya cost of living pek mano mar nengo ngima. Taparo neno kang' makare koro ber ka twak makama koro chako kata mna juma mokalo ponono ni od bura mamalo biro bedo ka podho okang' kata mna okenge ma bende koro idwaro. Haya mano kutendeka kar kanyo leadership wars nitiere kar kae wiwabo pinyal wilgi county Masiaya Oduolo wacho ni I will not resign kata kodoko ni aonge winjruok makare kod Governor Masiaya wacho ni ok bibuoge kod MCS kod MPs makoro nitiere kata kone ni ati gwetao wacho ni woyo achung' kar tienda ok agwetao Oduolo wacho kamano mano Oduolo denge Governor Oduol bende koro oramo kanyo Sharon. Dani no kosiemo wanga MPs mago jod bura kanyakla kod MCs mabende samoro buoge mar mondo mi ogweta ko bende wacho ni no kedo ne weche mag mibadhi. Nwaneno ginero mabende notimore liel mano chienge somo kalo mane kinde kanyakla kod mane en jakom machon mano mar Siaya County Public Service Board Elijah Achoch mane gwenge mag Halego Usonga. Ekinde maniko Achoch koro lweny makamano bende kawuoka joera mago duol joera mago rengo chopo kar kacha no ken picha moro makare kata kawanya koro moge jwang pod wantiere kar kanyo iwacho ni koro sano adhi ite makoro arango ka ite mogik mano e gazet Okinyi makawuono ite mar 10 iwacho ni Kameru mano Philip Washira Kameru ma en jatend ofwam kich mapacho ka yes koro wuok e PC kodong managi ndalo kata maromo dweche 16 wano higa achiel gi dweche mang'wen mane wiye kanyo mondo mi otim nade mondo mi obedi mondo obed jakanyo mano ite mar 10 mano mantiere malo kanyo ni succession
mano ka wantiere kanyo en paro moro mabende wange mabeni koro ng'ama kao kare en ogai ma jomin buche masani mano Nurdin Haji. Ing'eni lendo makama nochiw kod jatend jotije mag piny owacho kata mana public service mong'ere kaka Felix Kosgei. Ginero mabende koro ji penjore ni Cameroon nodong' kod thuolo mabende wacho jumbe 16 mare mondo mi ogweta. Wang'eni mana tam mare mar 2 mabende koro nodhiero bang' tieko tama mano mar higni 5. Wang'eni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nomede thuolo. Koro siasa nika, siasa gore ka bende Cameroon bende en jal mabende nodonje gine fuamb kich en jal mantiere gi weche mahiya hinya mago mag piny owacho. Koro bende no pake kaka en jal manatiyo makare. Iwinjo kanyo ka no pake ni nen spy boss mabende nosiro kata mana sirikanda William Ruto kinde mabende notimo kisera mare marambolo. Koro sani nyaka sani wang'eni kare bende koro nosekaw ka bende DPP mano Nurdin Haji bende koro biro kao thuolo mare thuolo mar kojolo kinde mabende samori manyo ofuamb kich manyien. Waneno kanyo koseserve chakre nochako tamne mokuongo kaka NIS boss mano ofuamb kich higa mar 2014. Mana tamne mar 2 koro wuok oko mano kodong' mana dweche 16 mar mondo mi ogwetao. Ero kamana ina Sharon ngao watiyo kanyo nitiere simbe mwacho ni locally made phones jatend migao maweche mag tudruok kod uchumi ma mbui Eliud Owalo koro wacho ni locally made phones to be in market in 2 months. Pode mana singo Sharon wacho ni sani ndio oganda jo Kenya kiwacho kanyo ni services maromo 5,000 mitimo kacha mag mbui mabende koro dhibedo kanyo ka oganda neno gi ka giwuok kuom mago maromo 350 en medruok maduong' ahinya mantiere kar kae. Ang'eno oganda mathoth bende rito simbe ma kamagi mondo mi giyud ginegi chiro ni ginto gichalo nade. Amba gombo neno features ma gintiere godo. Ing'eni mag China moko nitiere nyaka gi features mopogore kidwaro mora midwaro. Mari libiro gi TikTok wadhi yude kar kacha. Wadhi gazet mar Daily Nation nyakoro muge jwang mondo mi wane ite mokwongo kar kanyo kata ngobuga Sharon. Ang'eni ango ledha gigo mantiere ite mokwongo kar ka mondo mi joneno wathulo madhi rango gigo matimore e gazet mar Daily Nation. Daily Nation wadarango ite mokwongo kar kae mantiere wacho ni Insider Ruto's mini battle. Gik mage mosebedo kar kacha, gik mage masani miyo jatend piny Kenya wich bar mang'ongo mantiere kar kacha. Kaeto sani bende wacho ni kantiere beta test sukari ang'o momiyo koro sukari bende nengo ne idho malo kamano. Weche mag somo giketo jopuonjre mbalariany bende nitiere kar ka ite mogik mar gazet mar Daily Nation kaachiel koda kama moko bende mantiere kar ka ite mar 2 Mukumu Girls nyithi sikul moko chako dwoko osiptal kaluwore gi rem mag ntiere godo moko wacho ni bedo matuo kendo mag ne gintiere e rusa mano ka wantiere kar kanyo. Sharon wang'ene mana ma nitiere ite mar 5 kod mano bende ite mar 4 kod ite mar 5 gine ma omi pe kar ka ma kende ma warangi gazet mar Daily Nation mondo janeno mar Ramogi TV odonje iye kata orangane kaka nitiere jok moko e county ma Kiambu gweng' moro ma Kiambu ndike ite mar 3 kanyo kama jogo osebedo kanyo iwacho gisedak e dhier maduong' ahinya kata doko ni miyo gi omenda mar dam en ang'o matimore kar kacha. Kata kamano gik ma jatend piny Kenya kale nitiere opposition protest kata ng'anyo nitiere weche mag osuru nitiere leo mag chulo sara e county nitiere medruok mag nengo mag ngima nitiere machalo ni debt crisis kata gope thung'o sirkal tije mag piny owacho michiwo kar ka nitiere corruption kata mibadhi nitiere strike kata ng'anyo bende mag jotich. Jatend piny Kenya nigi stress en gi wich bar kendo wacho ni magi luwore kod gigo mantiere kar ka wacho ni sani koro en gi battles mopogore ma ineno ka. En wach moro matek ahinya kisebedo jatend piny kila ng'ato koro nitiere mani wiya ahinya sani bende ni neno kanyo ka governors bende koro buogo dhi ng'anyo juma mabiro gibiro bedo gi romo. Cost of living bende na sani kinyiewo kilo 4 mar sukari ing'eni nengo sukari sani kinyiewo kilo 4 oingo kata mana nengo mano mar simiti kilo 50. Koro opposition protest sani bende koro ang'eni lalruok pod dhi nyime juma mabiro bende nagiseoro kwayo mar riwo jogo eko maonge od bura. Koro jatend piny nigi wich bar mane kotenre kod weche mag mibadhi waseneno kogolo koke nwaneno ginero mabende notimo ahinya KEBS kama bende jata chenro maduong' Njiraini kanyakla kod moko 26 bende koro nothichoko ka bende nagiweyo sukari mabandia motimo kwere donje chirni mapachoka mama ide romo kanyo omena madhi milion 150
mano ntiere ite maraboro nyakora mogi jongo watiek gazet gi ka nyiewo gazet mari mar Daily Nation kata The Standard ma omori e ite kanyo mokwongo ibede kod moro e dhod chunyi kata kaka irito twak antiere kod twak mabiro ka saa achiel osekalo ka dakika 5 antiere ka kod daktari mano John Oluoch mawuok KUCCPS odakonwa kanyo ni gin tich mane ma gintiere godo en kaka director en ting mane ma gintiere godo sani ma nyithi sikul koro yawne thuolo mar yiero courses magi. Sharon, aparo ni ber mar mondo mi utwake to wach mabende pod omako chuny en kaluwore gi wach mar Mukumu ni mabende ang'eni kata mabiro bedo kwa yango kata mna kinde mamoko ka nyaka sani kwan mag nyithindo 24 chakre ne gidoge skul mano tarik 8 mar dwe mar abich orwaki gi od thieth kaka janyuol nyalo bedo gi to nikech wang'eni Mukumu no bende tam gi mokwongo wang'eni no chako tam mar 2 jopuonjre 3 nolalo ngimagi matron achiel koro sani mabende moko pod nitiere od thieth kaluwore gi ilocho ni cases machal kamago mana bende gintiere gode tam mokwongo to waneno ka pi chiemo bende nineno gunde manokethi gi kambi maloso simiti ma Mombasa koro en wach mane kenda warito neno ni en ang'o madhi bedo kata katimore bende e osuptal no mano ma gintiere kata gintiere county ma Kakamega kendo apedha pod itemo mana tim kata kachiel koda kanonro nyakora moga jwang' walore gi kacha antiere ka kod daktari mano John Oluoch ote sechako mana donjo ote madonjo kar kae iwinjo kanyo ka Francis Menya neno Ramogi TV okinyi makono wacho ni penyna daktari John Oluoch ne cluster points ka titemo gi yo machalo nade kama chielo bende ntiere Arap Okebe wacho ni most na daktari John Oluoch wacho mano lecturer kan ntiere Moi University Communication Studies kone ni amor kod tije KUCCPS kanyo ote nitiere oganda rito twak makama mondo oganda obede kod ng'eyo ni nyithindegi owetegi nyiminegi kamoro moro ma gintiere ka gidhi e sikunde mag malarian gik magi mag dhi bedo kar kacha koro nyakora moge jwang' kik idhi mabor wantiere kae gi twak magala moro saa achiel kanyo oseromo wadhi nyime kendo ng'i ka waduogo twak makamano dhi bedo go ka achiel kachiel koro kik idhi mabor kete mana kar ka nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar ma okew nyaka Chisango mano kelo chenro mar nono magazet kan ka koro Sharon Ong'aw kik idhi mabor medikete Sharon Ong'aw dakipake Sharon Ong'aw nyaka Njira ndi joka Njira mano misi tarali ka gintiere kar kanyo erokamano ahinya.